pesa gi. To chon cha to publisher ne yudo pesa ne kanyo no nikech publisher ne chulo gi supplier. To supplier ne yudo ne chulo gi school. Koro onge leo moro mane bedo ni pesa nyalo leo. Sani sirkal okawo tijno to nenore ni tijno tamogi. Onego gi review mondo ging'e ni ka tijno tamogi gidoge system machon. Nikech system machon be ne yudo ni ka supplier nigi pesa ne owuon. To nyalo tiyo gi pesa ne to ohakikisha ni buge odhi e school ato bang'e koro bando school ka school oyudo pesa kuom sirkal eko nyalo koro yudo pesa ne. To mano ne ok ochungo somo ne dhi mbele. Koro ka tich otamo sirkal ka chulo publishers to kare gidoge system mag tiyo gi suppliers. Nikech ma ok en gima ber ahinya e sekta mar somo kaka sani. Bilion 11.15 ok en pesa matin, en pesa mang'eny. To kwang'iyo ndalo modong' chuok to loso buge mondo yud 7 million textbooks madwarore mondo eka wadhi grade 10 ok en gima yot. Nikech suppliers publishers be wacho ni biro kawo gi 60 days mondo eka gitiek tijno ka giyudo pesa mano ka giyudo pesa to gi another 30 days mondo eka ginyal distribute bugegi ka sirkal ok oywa tiende mochiwo magigolo pesa no in good time then waneno ka nitie weche ma ok dhi bedo maber. Bende biro bedo ka deko nikech ndalo 60 gini dweche adek to sani wantiere